Agriculture is purely a docket mar county government, but the funds put be held with the national government. Mamana acquire the Council of Governors. A buchgi magi bedega gi deputy president ma jakom gi kagitimo budget whatever. Mondo gi push the executive, mondo or devolve the funds to low the function. But here comes a case ma county government, you do percent ki apar ga beach. Temagi dwa chulo godo you teach, temagi dwa ran godo kaka sector mar health, but is also devolved. Jois pile kapili neno ka osiptande wagi kidito yath onge. Osiptande wagi kidito yudo you teach poko tema poko chul. Angomiyo mano timore nikech the function is devolved but the funds dimalo. So mana achiel kuom push ma pod wabro temo an kod geno ni nyoche minister omiyo wa singo ni kapok higa ni orumo. Wan kaka jopur niang wadhi rado gi ker Dr. William Samoei Ruto. Mokwongo mar gonero kamano kuom chulo gope mag jopur mane omoko. Mar ariyo en kwae mondo omed chulo gope mag outgrowers manodong ka mondo ruchgi oko mondo gichak manyien kama koro wane Sugar Act ni. So anyalo wacho ni wasegoyo ndamo kendo aneno ka geno nitiere. To machielo mapoda medo wacho ni ok wanya chako celebrate just simply because one get the act. The act must be actualized. Mondo bed actualized, wadwaro an urgent meeting gi minister kwa dhi Nairobi next week. Wabro dhi Kilimos mondo wapenj minister ni oseketo in place mechanism mage nikech in preparation for elections okiyiero matima gi every Tom, Dick and Harry. Nyaka bed a well coordinated register mar jopur niang ema mondo dhi ogo kura mar yiero director gi. To ka ok ochak timo mano endo te mwabro end up ni owegi no open ma joma ok jopur niang sangwenyo donjo modhi ogo kura modhi oyiero ng'ama ok japur niang. So en challenge again mawacho ni nyaka kwa dhi Nairobi next week wabro kao time nyocha wasewacho ne minister ni oket a caretaker committee to oversee the process now that gini nyose bedo act osebedo gazetted wase the link from AFA. Ma director waro machi ntie mano represent wa AFA koro kaka gazettement nyo team he cease to be a board member marango mar AFA representing the sugar sector. So waketo sirkal mondo ket that committee mondo chak registration mag farmers registration nitiere through cooperative society one called out growers companies kendo wantiere gi jogo mabende tero niang direct with the millers. So that register wadwara ni mondo time in time mondo obed verified so that jopur ong'e maber ni joma dhi go kura madhi yiero directors mag jopur gin jopur niang kendo en thuolo ma jopur niang bende mwapod wabro remind gini it is an opportunity ma wanwang'o bang' higni 10 having gone round the circles en nafas makende mokelnwa wa make sure ni ka yiero no biro to gi yiero japur niang ma japur niang ma real japur niang mosebedo kodgi mosechung' kodgi mong'e chandruok gi. To kama nafas no gichak end up ni josiasa moko nitie josiasa be mapuro niang but siasa mar niang to chakre ne wabedo gionge to kochopo yiero because it is an open election anybody Tom, Dick and Harry can come but en jukumu mar jopur niang kaweyo gini giikre gigo kogno jok magidhi yiero madhi e board kuno nikech ka gitero jomok jopur niang to nafas moko mawacho kata mag kelo sukari ka por gidhi bede board kuno to gin magiri comment kelo sukari. Aya wach ni mogik Atiang ka watieko wach ni mogik ka watieko thuolo maremo rumo. Wach na mogik Joyce ago mokwongero kamano ne Royal Media Ramogi TV thuolo momiyowa mar tudruok kod jopur wasea mabor kendo agonu ero kamano maduong' ahinya the media fatality nusekonyowa ahinya e go lweny ni kendo usekonyowa ahinya to highlight pod wakwayo ni mondo e process mwadhi go mbele ni umed konyowa mondo japur ogol odok e ite mondo ng'e chenro madhi mbele mondo kochopo chieng' midhi yier to gi yier jopur niang manyalo konyogi. Otherwise akawero kamano makende aduoko ne Dr. William Samoei Ruto ker marwa mar Kenya kaachiel kod wabunge mag